nitiere godo twak mare dibed no chako mudeko koso ma isa mowinjore. Actually ananeno no chako chon. Mokwongo Amor ni jatelo paro malongo ni nitiere Kenya ma biro bange. Makoro nyaka wachak paro ni ere kaka wanya konyo oganda ma wager Kenya maber, ma nyithindo mabiro bange yude ka Kenya en Kenya maber. An gi weche ariyo kanyo, ni kato bedo ni paro ber. Sama gikete ni en samarach. Nikech it is going to be politicized. Koro vision mar piny mangima en gima dwaro multi-sectoral approach, en gima dwaro a bipartisan approach. Ma ng'ato ka ng'ato nyawache gimoparo ni gini ema wadwan mondo otimre, kata ni ma ema onego bed ni bedo priority. Without thinking one term or two term, without thinking ni wayiero ng'ani kata ok wayier ng'ani. Makosa manyo ker otimo eni okelo gini e sa siasa. Koro ing'eni kata nitiere gimoro maber e iye kanyo. Opposition politicians mabe gina leaders ma jopiny boluo biro wacho ni gini ok ber. To iyudo ka gik mabeyo mane nyong'o gini o propose iye kanyo can be dismissed purely based on political temperatures. En bende kore koni ka nitiere gimoro ma ok ber, to nitiere jok maluwe ma kata ok ber gibo wacho ni awacha ni gini ber, nikech gidwa ni mondo ker one ni ng'ama tiyo ng'ama ber mondo yud ombulu mar 2027. Koro ananeno ni timing na ni arach. We need about 18 months mondo wabed gi gino maber. To 2030 pod bor. Kane wacha ni wawe gini watim yiero to wachak process ni January of 2028. 18 months into June 2029, wayuda thuolo maber as a national and having a national discussion. Tok ni kele sani nikech yudo ka bottom up onge ng'ama dwa winjo. Singapore onge ng'ama dwa winjo. Koro yude gimoro ma in bendi dwan mondo ikel na jopiny mondo winji ni mondo eka koro yieri. Aparo ni kanyo makosa. Kino Odhiambo twak ma kamano chako Vision 2013 kata mna kani winje dong no chako e higa mar 2008. Kata mna jatend piny makoro nosiwuok e telo mane Uhuru Kenyatta. Bende nokwaneno kata mna kano mule. Sane makoro mad mule ni to koro ikete weche mag siasa. Dibed ni en timing koso dibed ni en timing. To we akonyi kanyo. Vision 2030 was ne ubedo established 2008. The process leading to the establishment of 2008 no chako higachiel bange. Itoke. Mano is around 2007 kucho. Teneni jok mane bet piny mane paro wach no okao 12 months magi biro gi Vision 2030 makoro e sani nitiere ni. At that time Nyong'o was also part of the administration. Koro nyowa bedo gi Vision 2030 for that number of years. Ma aparo ni koro wadhi ka gima oserumo. Koro nyaka wachak paro ni ka Vision 2030 oserumo, ere gima kendo wadwa bedogo mabedo ka blueprint matayowa kaka piny mangima, kaka piny ma Kenya. Tapani mane paro mubiro mar 2060. Ema wacho ni paro no ber, but timing ne Sharon. Emarach nikech it is now a political instrument ma jatelo dwan mondo jo Kenya rang ni eno tiyo nikech she's thinking 2060. Mar ariyo ma dwan mondo awachi en ni kirango track record ne nitiere gik moko e Vision 2030 ma pok otim. Ma bende pok obedo go makini ni onego bed ni watimo onego bed ni watimo macha. Koro nikech ne wan gi flagship projects man onego bed. Lapset was one of them. Isiolo tourism was one of them. Konza was one of them. Koro yudo ka gigi te okawo keto thenge. All of a sudden nikech koro dwan mondo yiere eka koro paro ga ni wan ga gi vision onego koro wabed gi vision manyien. Bwana wang'e siasa.